Inyalo dendo Nyasaye ma Nyasacha mosetimo na ng'wono mondo ayudra e Lolwe television sani. Alemo wamiyo nyingi duong' Ruoth, iber pile odiochieng' gotieno. In Alpha kod Omega, in e chakruok gi giko onge machielo. Nyingi mosiko ratego Ruodh Muma, isekelo wasani. Imi nyingi no mondo yud duong'. E remb Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. Asomo kodi Isaya 14 matindo 27. Nimar ka Ruoth Nyasaye Manyalo gik moko duto ema ochano gimoro, to ere ng'ama ditame? Kendo ka en ema orieyo bade, to ere ng'ama dimi odwok bade piny? Nitiere gik moko ma Nyasaye chano. Gik moko nitie ma Nyasaye chano. Adwa ni ng'e ni nitiere chenro ma Satan, piny ruodh mudho, nitiere chenro mag wasigu, nitiere chenro mag chunje be maringe kor yamo kama nochano ne Daniel, ma Daniel lema to lamo ok chopi, chunje ma kor mudho kochano ne ni lambe ok chopi odino ne. To Muma masomo wacho ni ka Nyasaye mochano, nitiere chenro mag Nyasaye. Jumapil ne an kod mama more kanisa. En wendo makoko biro. Udong' chien mondo nyisa gima okele kanisa. An sama nanene, to nanene ka ng'ama bende, yani, an kaka dhano nang'ado bura, an mang'ado, Nyasaye ok ong'ado. Anene ka gima okele no be ok ochune. Nitie ng'ama kobiro kanisa ten serious, yani gino dich kode. Eto kata kobiro bet buta tawacho, chunya ma iye mawacho. Eto kawacho ne, in fact mama ni, ok apar. Ka gima okele ni litne. Kuchako timo na nende. To wachona. No wach na weche dek to motegno, tawacho achiel. Unyisa ni no yudo kimi, akeno isa ni 2010, osebudho kabisa. To ol gi mwonyo to kodwa mwonyo be. Koro kaluwore gi Injili Manyalo, nochune mondo manyawa kama enti obira. Ok abinyise na wakanye. Koro timo nano, koro wache chunya. To kama mani nigo kimi to dhil kama. Ma wach monjo ng'ato dhi nyim Nyasaye gi pi wang'e. Ka pi wang'e taba wiyo kethore. Ochot ka waya odwaro Nyasaye. Nikech gima lit ni chuny ng'ato, ng'ama chielo ok nyal ng'eyo lit kata moro ma en go. Mani ng'eni bura mane mang'ado, Nyasaye pok ong'ado. Opimo na. To nadi be ka wiye no odich gi weche moko. To akawo lweta tariwo gi lwete. Talamo matin kabisa. In fact nalamo matin. Awacho weche moko moka bipimo ni ka. Matin kabisa. Kanise ni mad Nyasacha timni dwaro mar chunyi. Kona maniero kamano. Tapenje ni to koro ibiro lemo kodwa koso kibilemo. Anan gi kanisa na. Takono ibiro mana manyo chang kende. To dak kanisa ni nokelo ni chang. Apako Nyasachi iseche. Nalemo ne then aweyo dhi. Kochopo chieng' tich ariyo wuok tich. An ba wura Nyasaye ni. To onyisa chieng' no kalemo ni. No dhi e pim. Omera Nyasaye nigi teko. Nyasaye mwalamo ni. Weri gi nyiseche, weri gi miriwo gi gik moko. Awacho Nyasaye original. Piwa. Nyasaye majachwech nigi teko. Tapo ka message moro donje simba. En only Sunday. To gino setime for long. Keni gina par gari ya keni gedi. Akia. Jopolo ndiyo moko mabe okinyal maki wii. Tapo ka message donje simba. Tokani, okay, kaka chako ni, aworo Nyasachi. Kare Nyasaye nitie. Ingena kiai ni kejbinu ka sevo na mero. Jogo bok deserve na magete. Toko ni ane mani an kodi kanisa nyoro. Manyi mako lweta tilemona.
kana timo ni neno ni en gukimi. Adhi e pim. Sama ni lemo na nyore church. Utieno kende manindo to kapinyoru Monday tadhi e pim. To pimo golo ni en negative. Kare Nyasaye nitie, kare Nyasaye nitie. Apako Nyasaye mar Israel. Adwa ni ng'e ni nitiere Nyasaye matima Nyasaye timo. Ine mok idwa no timni. To Nyasachwa timo. Koro in kada kidagi ni kutimni obiro timo ne ng'ama chielo. In kada kiwuoyo marach kuom jati Nyasaye to nitie ng'ama chielo mokuo kuome marach. Negi wuoyo marach nyaka kuom Yesu maka Nyasaye. Giwuoyo kuom marach adier magigure. Koro an Nereah to an. In nyawuoyo marach to gima Nyasaye wacho pogore gi miwachono. Gima Nyasaye paro pogore gi miparono. Mama cha no timore message wa winyi ni message okata na nene kako ndiko nyisi ni gimoro hinye gimoro timore ne mahono nitie hono manyalo miyo ng'ato gonduru hono manyalo miyo ng'ato lok chache neko hono abe adwoke ni techa nyingi nenga mane gima adwoke adwoke ni duong mondo dog ne Nyasachwa to echa nyingi nenga maber midwoko pok odwoka nyaka sani. Wach matemo wacho nondike muma nimar ka Ruoth Nyasaye Manyalo Gik Moko Duto ema ochano gimoro to ere ng'ama ditame kochano notieko kimi to ng'ama tame onge wach ni adier onge kochano nochwe ni nyathi ng'ama nyalo geng'o nyathi mondo kik bed ionge kochano nomi tich to ng'ama nyalo hinde tichni onge. Mama chano undiko message yani kiso message ndiwinjo ko tete ni be e message kanyo gimo wacho no nyisi ni nti gimoro mobuoge. Koro mama wacho ni mar ka Ruoth Nyasaye Manyalo Gik Moko Duto ema ochano gimoro to ere ng'ama ditame. In bende wachna anyuola ni ditam Nyasaye tiyo kuomi. Wasiki madhini ka juaga ditam Nyasaye tiyo kuomi. Apenji ni chandruok matimino do geng Nyasaye tiyo motieke. Wasiki magoni agenga to goni siboigi. Dege tam Nyasaye tiyo kuomi. Kae ne mochano notimo. Nyo chano. Gi dakika matin. Mama chana wuoyo go bang saa 7. Ta lemo ni bang saa 7. Pare ni okakone kana nogo chonge piny. Nyasaye kadwa timo gimoro. To timo kien okitim be okigenge. Ubede komtan babet to kose timo na nende no. To lweta machimo kamata mako lwete ne ariyo. Ta wacho weche moko matin makata mbe ang'eyo. No be ka chunyo ko yio neno ka gimo kalemo ni ke jomo ko ng'eyo urito mana lamo moro matieko secha 7 cha ini lema yani lemo. Ji ko ng'eyo ni kata wache chiel kama ka Nyasaye kawo to tietia. Aworo hono gi teko maduong' ma Nyasaye timo. To wachino no miya paro ni kare ji winjo bi ir Nyasaye molo dang ni hapa na pale. Bi ir Nyasaye kichome tir. Bi ir Jehova Rafa Nyasaye ma jachang. Bi ir El Shaddai Nyasaye manchiwo gik moko duto Nyasaye Manyalo Gik Moko Duto. Bia ir Jehova Jire Nyasaye ma jachiwo. Apako Nyasaye no. Bi ir Jehova Shalom Nyasaye makelo kwe. Bi ir El Roi Nyasaye ma janeno. Ka Nyasaye mochano gimoro to ng'ama ditame. Ibe wachna kochano ni bet mangima ng'ama ditame. Kochano no mi mitoka nyisa wa wachna ng'ama ditame onga. Kochano ni maisha maintie mapiny no golie nyisa ng'ama ditame. Wer moro mit na kabisa nyocha were. Nilamo mar Musa Nyasaye no winjo nikech Nyasaye ne ni kode e lambe duto te. Adwa ni ng'e ni Nyasaye nyalo bet kodi kata sani e lamo duto milamo. Nido kata ka Nyasaye ne ni kode e lambe te to ne gin gi chandruok ka gi Misiri.
Mano gima ing'eyo moko winja yalni ni Musa ema nogolo jo-Israel e piny Misri kotero Kanaan. Koro kata kano leme lambe duto to Nyasaye ne kod lamo, kata kamano ne gichandore to ne gin gi chandruok ka gia Misri. To ka gisewuok to Farao neno lit ahinya. Mi Farao koro oro joge mag lweny mondo law jo-Israel. Kata kamano jolweny mag Farao Nyasaye notieko pi. Nitiere lweny malawi Nyasaye nigi teko nyalo tieke sani. Keto ndike muma ni ka Ruoth Nyasaye Manyalo Gik Moko Duto ema ochano gimoro, to ere ng'ama ditame? Wasiki go Nyasaye nyalo chano negi plan matiek gi tek kaka notieko ganda jo Misri, jolweny mag Farao. Nene gikone Harun, ing'eyo ni Nyasaye nyalo timo gimoro ma wi ng'ato wil. Mokone after all, anadhi osiptal oswalo oksike, iwariti wuoki. Mane kaka ji mang'eny maonge rieko wacho. Nikech muma mare Ayub wacho ni jaricho wuoyo chunye kuma tut. Ko wacho ni gik motimo go Nyasaye ok nene. Koro nyaka in bende mimi nyaka yalo nitie gik miwacho. Ane ngima na Ruoth nowara. Kendo gik machando ji gi an ok chanda. Chieng' moro mama moro wachona wach moro. Nowacho weche moko mabet dongo. Oro na message. En jalemba machon. Mano lemo we kanisa mancha wuoki. Owacho na weche madongo. Ma wuotho tama na wuotho dhi ot. Wuotho na otama jopolo. Achung'. Message no goya break. Apos. Koro tiendo chunga. Akia kuma chak go. Akia kuma dhiye. Akia na dhiye oda. Takia na sigi message nika. Takia na dwok mama ni. Takia na tim nango. Akia na yuagi. Akia. Kara nitie wach maka ng'ato wachuni. Wacha maka ng'ato wachuni. Pachilal. Pachanolal jopole wang'ayo. To kachako mondo adhi kachopo kama idhe stairs. Achaka ng'iyo sime. Paro choduogo. Nang'iyo sime maka tienda manyona stairs kadonje oda ne onge. Gima miyo wacho kamano. Ibe nitie wach ma ng'ato osewachoni. Chomgo Nyasaye. Nitiere gimoro ma ng'ato osetimoni. Nyis Nyasaye. Mama cha nowacho na wach ma wiyo njuon ma penjo Nyasaye. Idho tama kama na chunge cha abiro mondo abiot ka gike stairs otama idho kon ai Nyasaye ng'oma winjoni kama e kaka chal nikech gik mano wacho kuoma kendo ing'eno wacho gi to ane mondiko na message an apenjo Nyasaye ni mayo Nyasaye kama e kaka chal akiaga na chal kama Nyasaye akia pier na chalo kama to ka chalo kama kaka mama ne wacho ni to losa kichen giri losa Ruoth tapenji Nyasaye ndalo ni te Nyasaye ndalo ni te weya monda chal kama ji neno tato kane to in be neno ka chal kama dier Nyasaye ba chal kama apako Nyasacha akone ni Nyasaye ka chal kama to kawuono ka idhi stairs ni kapok iloka okaidhi Nyasaye okaidhi stairs okaidhi kapok iloka nikech akia kaka chal kare achal kaka ji wacho no Nyasaye mondo gwedh mama no ogwedhe kabisa no miya duogo iri Nyasaye nitiere wach ma ng'ato nyalo wachoni mondo dog iri Nyasaye chaki ma Nyasaye kendo nikech samoro Nyasaye neno kidhire gea idho stairs notama jopolo ma penjo Nyasaye to kare kama e kaka chal achal kama Nyasaye adier Nyasaye chal kama te we achalo kama nang'o machaka pendo adiri mbina na kachal kaka mama ni ondiko ni achal kama adier ondiki nimar ka Ruoth Nyasaye Manyalo Gik Moko Duto ema ochano gimoro to ere ng'ama ditame aparo ni no ochano wach che chuny mama cha mondo loka go Nyasaye oloka go
Mama cha no changu within a minute yani akia kum seche moko from Sambirio to King ne Monday sama no dhi clinic na kia koden clinic koden pima kia oyudi ni koro dakika mane walemo go cha Nyasaye yweyo kimi haleluya edende te mari no mane maditam Nyasaye mumawacho ni kendo kaene orieyo bade kama Nyasaye orere mare bade orieyo kama to ere ngama dimi odok bade piny onga be ng'eyo no ndike muma ne ka ng'ato koso ne wadgi to Nyasaye nyalo bedo jathek to ka ng'ato koso ne Nyasaye to ng'ama ditheggi kichwon theke mise koso ne chieng' Jumapil achiel no jatendwa mar kanisa omaki odhi Karen police station nino ng'iewo sime gi jirani ka simbe chande to jirani ko nigi sime miuso to ng'iewo sime gi jirani kare sime ni no kwal to fuate gi polise moyude go we utugo gi Nyasaye eko maki otere Karen to gochona ka watieko chokruok watieko service to gochona bishop ne keno no apene be no do ka tieko service koro achuna monda mak simbe no kech koro an mana nigi sime bishop ne adwaro monda wachi ni no maka an Karen police station ango nina ng'iewo ndalo moko mana nyisi ni simba chanda cha na ng'iewo sime gi jirani kare ma sime mano kwal o maka ni o trace moyude koda koro an ka police kaka wach ni otama to kawe otieko akone majini chungu malo jatich Nyasaye ng'ane ni ka police sani en Karen o make ni kech sime mokwal wadwa wuoyo gi Nyasaye sani kana dira ni ko kwale sime no to Nyasaye nyiso gima nyiso ni ok no kwale ni kech Nyasaye chon jathek to kopo ni sime ni nitie gimoge to Nyasaye dhi nyiso gimoge no ta chungo kanisa te to wacha kolemo ne walemo kendi ng'eyo ne walemo to sime ni on owinjowa ta wacho ne Nyasaye ni ng'eni ma jatichni to kopo ni sime ni en mano kwalo to wacho ni no make gi sime mong'iewo kokwal Nyasaye nyis gima nyiso to ka kokwale Nyasaye to gole sani nikech Daudi wacho mano wach mana wacho Daudi wacho ni mondo mi pach wasike rieko mar wasike lokre fuwo akoni Ruoth me koro lok rieko mag wasike gi obed fuwo sani nyaka polise ma ene lwetgi lok rieko gi obed fuwo sani tigol jatich ni kik ninde esel to jadi Nyasaye okona ne kaka nogo amen ni amen e kaka Nyasaye oketo polise gi obed osiepe na mogola ok esel kora ba ma kodgi ma ng'ato dhi omaki mokel moninde sel ta nogola sano sama utieko lemo okona ni kare Nyasaye nitie akia ni obe nyon jatelo to wadopone okia ni Nyasaye nitie anakia kaka koro chal nikech okoni bishop Nyasaye nitie yawa Nyasaye nitie no gola dakika muga gani amen Nyasaye gola Nyasaye nitie anben kamuda koni ni Nyasaye no nitie entie adier kendo kedware to kata sani ibiro yude Nyasaye no negi koni Arun nilosnwa Nyasaye mar mula mondo telnwa pile ka wadok Misiri ntie jomoko kata koro yalo ka to gin gidok Misiri gin rachna magineno gik matimo mok be magineno gik maere magineno ok gine Nyasaye mayalo kendo ginyalo mbedo gik moko kuoma mok maga githuo nikech chuno gimondo gimedi negi kone Arun magi wacho ne Musa ni to Musa ine ma Nyasaye tiyo kodi wan bedo ngubunya kutima kodwa wabon joti Nyasaye magi kone Arun mondo los Nyasaye mar mula Arun bingi kama no ae Arun Nyasaye mogole dier ji kan Musa lewe pek to Nyasaye gole dier ji mondo dhi okony lew Musa Arun achiel ni ema Musa tiyo go mo
kelo teko Nyasaye man kuomi okelo thuonde. To ka Farao neno kamano to omajuoke ni bendo chako loso thuondegi. To ndiko wacho ni thuond Musa nochamo mag Farao. Thuonde mag Musa nochamo mag ajuoke mag Farao. Akia ni winje kuma dhiye. Arun achiel no ma bende ludhe no noti. Nitie kaka muma wuoye kwan. Arun ni be ma ji ochako loko pache. Kama intie no Satan nyalo loko pachi. Adier. Wasigu nyalo loko pachi. Tuo nyalo loko pachi. Dhier nyalo loko pachi. Paro nyalo loko pachi. Tamor ni wan nyim Yesu Kristo. Makati bedi migogo mapoko dhi tedo, wan nyim jal makelo chwo. Bedi chwo mpoko nyombo, wan nyim jal man gi mon. Bedi jal matich chando, wan go ofisa meja maduong', mano manager mar tije te. Director. Obeni jiri moro kwa kamoro. Wan gawes, fundi makanika. Obiro temo sani. Gikona Arun ni mondo kore Arun nolosne gi Nyasaye mar mula. Mondo telnegi pile ka gidok Misiri. Aken biwinjo. Ibe samoro Ruoth ne ogoli kamoro idok. Ok ochakore kuomi, nochakre ndalo mag muma. Mino ogol sitadi gi bonja and all the rest mane monigo molos go nyaroya Nyasaye mar mula. Muma wacho ni jogo nomiel jogo nomiel. Jogo nomiel kagilamo mula nogo. Gimiel ne mula ok Nyasaye, giweyo Nyasaye. Ikansa magiwe Nyasaye gimiel ne mula to gichako chayo Musa kagiyanye. Magi weyo Nyasaye. Gichayo Musa magi weyo Nyasaye. Andika wacho ni samane giweyo Nyasaye kagi yanyo Musa. Nyasaye no weya sao nogo. Kao kitang. Nyasaye nyalo weye sechego. Sami winyo ka pacho se wilore gi Nyasaye no. Ema Nyasaye nyalo weye. Muma wacho ni samane Nyasaye wegi to negi to marach to mar thuonde. Nido kata jomo war gi Yesu nyalo weyo Nyasaye madoge piny. Ruoth wanto walami mondo mi wachop Sayun, dala maber mopong' golembe. Be ing'eyo Nyasaye matiyo kende mokriw. Nitie seche moko mikonyo. Nitie Nyasaye matiyo kende mokriw. Be idwaro Nyasaye matiyo kende mokriw. Ne okawuok kuom miruo. Nyasaye mondike muma ni Nyasaye mangima kod kito dak ei Kristo tieni ringre Kristo. Nyasaye matiyo kokalo kuom nying Yesu Kristo, nying man kod teko. Nimar ka Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto ema ochano gimoro, to ere ng'ama ditame. Be winjo kidwaro ni Nyasaye ochan gimoro kuomi. Be nitie gimidwa ni Nyasaye ochan kuomi kayalo Yesu sani chokruogni. Be nitie gimidwa ni Nyasaye ochan kuomi. Nikech ndiko wacho ni ka Nyasaye manyalo gik moko duto emochano gimoro. Emochano gimoro. To ere ng'ama ditame. Ng'a. Ibe wachina en chief magwengo ditam Nyasaye kochano gimoro ni timoni. En kidhedhe. En ng'a. Police. Ng'ama ditam Nyasaye kochano ni timoni. Ng'a. Nitiere Nyasaye moro. Nitiere Nyasaye moro. Nitiere Nyasaye moro. Nitiere Nyasaye moro. Sawa makowuok. Nodono tim gimoro dala moro manyoji osenyiero. Tonge ng'ama geng'e. Odono tim gimoro ne nyathi moro michieno. Onge ng'ama geng'e.
Odwano tim gimoro ne dichuo moro ma piny obago. Onge ng'ama geng'e. Odwano tim gimoro ne dhako moro ma ywak oromo. Onge ng'ama geng'e. Ong'a ma digeng' Nyasaye. Apako Rabi. Kendo ka en ema orieyo bade, to ere ng'ama dimi odwok bade piny? Nobody. Bende nitie gima idwani Ruoth orieni bade sani. Orieyo aria bade kama kaka Nyasaye nyalo rieyo ni bade. Bende nitie gima idwani orieyo bade sani. Adwani walem kodi kichomo Nyasaye gi wach moro. Jal manyocha ngokimi gi dakika achiel okimi. Yawa kawacho kama to uparo ni en wacha. Jumapil. To mama ni be okwalem go pile, mani du chienge mokwongo to mano be gima nokele. Kare nitie gima ka ng'ato ago piny no dhi dwaro kuom Nyasaye to oyudo adier, oyudo. Jal mane walamo ma jal chowuok e sel ka onge koro gi kasoro. Ng'a madichung' e nyim Nyasaye kadwa tiyoni. Wamiyo nyingi duong' Nyasachwa. Ng'wono ni kod era ni ber. In jadiera Alpha kod Omega. Nyasaye machakruok kod giko. Jal ma piny kwamo kendo rem. To wach ni osiko manyaka chieng'. Aseyalo wach mani ole chunya. An jatichni. Ing'eya molo kaka ng'era. Kaka nena ok kaka ji nena. Kaka tiyo ok anyal tiyo Ruoth. Rie badi kona ka kona. Itim ono gi ranyisi. Nyingi musiko mondo yud duong'. Onge ng'ama ditami kirieyo badi. Onge ng'ama ditami kichano gimoro. Onge ng'ama diduok badi piny kiting'o malo. Erokamano ne dichuogno, erokamano ne dhakono. Erokamano Ruoth kuom timo hono. Nyingi maratego yud duong'. E remb Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amen. Amen. An Bishop Nereah Mbewa. Mawuok e piny Karachonyo ka uma skul Kandiege. An jal ma Yesu Kristo nowara nyara simbo kanyikela modak Dhiwa Rangenya skul. An nyar jaduong' manosenindo Rufus Agola Boy. Awuok e kanisa miluongo ni Hope for Good in Christ. Wan gi kanisa Nairobi, wan gi kanisa Mombasa, wan gi kanisa Kisumu Mambo Leo, wan gi kanisa Simbi Nyaima kod Kandiege. Magi kuonde ma Ruoth pod oketo wae. Moko biro awinje i Roho Maler. Moko biro. Walem tem Nyasachwa ni ka ok dak ine gik madongo korie bade to ng'ama dwoko piny onge. Gimo chano notimo otimo. 0720403913. Nyasacha mondo gwedhi e remo maler mar Yesu ja Nazareth. Glory. Shalom.